Mogi TV, Siaya County. Duol mar IEBC oramone gibiro medo tiyo machiegni gi josiasa e chenro mopogore mag neno ni gimedo kwan jogo mandikore kaka jogombulu e pacho ka mangima motone yiero mabiro. Duolno motelne kod jakom Erastus Ethekon ne loso Mombasa e kinde sidho ayanga chenro mandiko oganda mathoth ma jogombulu. Chenro mabiro dhi nyime e thuolo mandalo 30. Joja oko nigi ler kowuok Mombasa. Bang' sidho ayanga chenro mar ndiko jogombulu mathoth e kaunti ma Kwale chieng' wuok tich jumani, duol mar IEBC ne ogoyo tach e kaunti ma Mombasa kuma ne gisidhe chenro maket kod mano. E nyasino mane obagi e alap ma Mama Ngina Waterfront ma bende no yuore gi moko kuom josiasa, jakom duolno Erastus Ethekon ne oramo ni gibiro medo tiyo gi josiasa e jiwo jopiny ndikore kaka jolut ombulu. Ma en bang' moko kuom josiasa wuok kod gi tung' mosuo ka gikoni duolno ok onego ti gi josiasa e tayo chenro mekgi. Sisi kama tume mpya, tume uhuru wa uchaguzi na mipaka, tumeamua kwa kauli moja kwamba sisi tutaenda pahali wananchi wako, kwa sababu katiba inaturuhusu, katiba inatupa mamlaka kufanyia wananchi kazi. Tunaambiwa kama tume muko independent, hamfai kuonekanwa na wanasiasa, hamfai kuonekanwa sijui sehemu siasa zinafanyika. Lakini watu wa Mombasa na wa Kenya, naomba niwaulize, kama si wanasiasa, IEBC ni ya nini? Hii leo haihusiani na mambo ya ODM, hauhusiani na mambo ya UDA, hauhusiani hata na vile vyama vingine ambavyo kwamba hatuvielewi, lakini pia haihusiani na hivyo vyama. Hii leo inahusiana na wewe na haki yako. Gikone gimor gi kwan jo Kenya mosechako ndikore kaka jogombulu manyien nyaka ne gichak chenro no ndalo 2 mosekalo ka gilero ni dhano 4,000 osendikore e kaunti ma Mombasa ka e Kenya mangima to ne oriko gisendiko dhano 12,000. Kufikia sasa hivi naambiwa takriban zaidi ya 4,000 wakazi wa Mombasa wamejisajili for the last 2 days, and we are seeing the numbers are going up. Mombasa is already recording over 17,000 new voters. Kwale tukakuja Mombasa na mwenyekiti wetu amejitolea kutembea katika hii safari. Tunaomba kwamba mtuheshimu, especially vijana, mtuheshimu na kujitokeza kwa wingi ili kujiandikisha kama wapiga kura. Duol no bende koni chano bedo gi jolut ombulu maromo 28,000 kochopo kinde yiero higa manyien. We are looking at improving your register from 642,000 to 825,000 voters. So you have a lot of work. Wakazi wa Mombasa mko na kazi chungu nzima kuhakikisha kwamba hiyo register tumeregister new voters ambao watafika takriban 200,000. En chenro mabende ne opwogi moko kuom jopiny makoni geno margi en ni kwan jogombulu manyien dhi medore to chutho ka gidonjo e kor gwenge. Man kaka wan joma nigi ng'ol, wabiro gologi nyaka utogi nikech wang'eyo ni nitie joma nyaka dhir. Wabiro gologi mondo wadhi ng'ad kura nikech wadwaro ni 2027 wago kura maber mondo wayier viongozi wa mondo ng'eni ubiro tiyonwa maber. Takwayo jodak ma Mombasa duto asahon ni mondo wawuogwa duto mondo wakaw ombulu. Bang' chako ayanga chenro mar ndiko jogombulu mathoth, duol mar IEBC koro jiwo jogo mapok ondikore mondo mi otim kamano kapok thuolo